Kwa kanyo jatend piny Kenya William Ruto osingo neno ni sekta mar obila oyudo ikruok makare ne rakruok kod timbe manyalo rocho arita kwe. Kane olose nyasi mar sidho obila mag Kanga e kambi mar obila mar Embakasi, Ruto wacho ni piny owacho mare bende rito report ma ibiro chiw gi aput matimo nonro ewi yore mag bero sekta mar obila. Report ma owacho ni ibiro tii godo mar konyo obila. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. E katiegruok ma Embakasi e kaunti ma Nairobi, jatend piny William Ruto ochope nyasi mar sidho obila mag Kanga mane otieko tiegruok margi kendo yudo simbo. Ruto bende okoni moko kuom ber ma piny owacho oseketo ne obila okelo kanyakla okumba mag thieth ne familia maggi, udi mag dak ma nengogi ogonyore, e chudo mag balang' mag kuonde mangi matekie, e chenro ma kamiti motelne kod David Maraga chano rango. As regards the terms of employment, conditions of service and welfare of police officers, the government of Kenya has undertaken a number of measures. I recently, for example, appointed a task force to review the conditions of service for the police and prison officers, whose report and recommendations shall chart a clear and actionable path. Maromo bilelo fachiel miochiko proche koda bich ne osidhi e nyasi ma jatend piny William Ruto otiyo godo mar kone obila go ni koro gin kod tich mar chwalo arita ne jo Kenya maonge weyo tijgi ninde buya. You go forth to serve in an increasingly complex and dynamic security environment with diverse novel threats emerging on a continuous basis to compound ordinary crime and chronic security challenges. Ruto koni sirikal oseketo masinde kod gige lony manyasani ne bad migawo mar arita kwe ma obila dhi tiyo godo kaka yor keto ikruok makare mag rakruok ne njore kanyakla kod maundo pachoka. We have increased our investment in the provision of infrastructure, equipment, and technology for the police to improve their capacity to combat crime and protect Kenyans and their property. This includes the establishment of an ultra-modern forensic laboratory to enable our investigators solve complex crimes and keep bad elements off through effective prosecution. Jatend piny mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua kanyakla kod jatend migawo mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki ojiwo obilago mondo ochiwre gi tich mar geter e kendo kik gibarie siasa. In terms of politics, rais ako na jeshi yake ya siasa ambaye mimi ndiye kamanda ya hiyo jeshi, na kwa wakati huu hatuhitaji nyinyi kwa hiyo jeshi. Nyinyi ni jeshi ya IG, mfanye kazi ya kulinda Wakenya na maisha yao. Na sisi wale ambaye tulitaka kwenda siasa, we hanged our boots, we returned our uniform and went to politics. Vikosi vyetu vya usalama wa nchi vikifanya kazi kulinda maisha na mali ya mwananchi, kutopendelea upande wowote, kutojiingiza katika siasa na kuwa waaminifu kwa katiba ya nchi yetu na sheria za nchi, na kutii amri zote ambazo ni halali, na vile vile kutotii amri ambazo ni kinyume na sheria na kinyume na katiba. Walter Nyambaga, Ramogi.